Kuonde chung od bura mabende ni kod jomalaro kombe kowuok e riwruogno ero mar Azimio One Kenya e kaunti ma Nairobi oyangi ni biro chungo jotelo malaro kombe go eko mopogore e yiero maduong' ma dwe mar 8 higani eri. Maendi en wach mabende owachi kod jagoro e duond burano ero mar ODM Migosi Edwin Sifuna. Kolose wi wacha makamano ero, Sifuna owacho ni duond od bura mar ODM bende biro chungo jolar kombe e kaunti no ero, kowacho ni duond od buche mamoko bende ni kod ratiro mar chungo jogegi. Sifuna bende onyiso jokanyo mag riwruogno ero oket teko gi duto e neno ni moluor Raila Odinga obiro yombo e kom ker e yiero ma tarik 9 mar dwe mar 8 higani eri. This is a family of 28 political parties from different backgrounds, people of different philosophies, but all who have agreed that their one objective is to ensure that Raila Odinga becomes the president of the republic.